jopuonjre ma klas 8 kaachiel kod mago manie grade 6 biro timo penj wang' achiel chakre chieng' wuok tich mar juma manyien. Kawuono ne jopuonjre go e pacho kama ngima ne otimo ikruok ne penj go ma bende geto chwalogi e ngas mamalo kowuok e primary nyaka e secondary. Jafwambo marwa Joja oko miyo waler mathoth. Ikruok mar penj kind jopuonjre manie klas 8 kaachiel kod mago manie grade mar 6 ne ochakore ayanga e pacho kama ngima. E skund primary mar Victoria mantiere kaunti ma Kisumu, japuonj maduong' koni gisetimo ikruok makare kendo gin kod geno mar yudo duoko maber. Wan gi nyithindo 181 madhi timo KCPE, to gi nyithindo 241 madhi timo penj mar KPSEA mano grade 6 matimo penjgi mokwongo. Modwa ng'iyo ni to KPSEA ni ginyalo time nade. Nimefika hapa nimeona wanafunzi wamejikakamua, wako tayari kwa masomo, wamekaa vizuri, wanatarajia tu mtihani. Ikruok makamano ne bende otimore kaunti ma Migori kuma jopuonjre moheo 37 mag grade 6 kaachiel kod mago moheo 36 mag klas 8 bende geno timo penj no machakore ayanga chieng' wuok tich tarik 27 dwe ni mar 11. Muslim Primary en achiel kuom sikunde mane wayudo kadhi nyime kod ikruok margi. We are prepared because we know the examinations are coming from the syllabus and we have touched the syllabus maximally to the letter. Jonyuol kik support kata mathin paro mar dhi mondo kony nyathi mondo odhi okal penj. Gimomiyo wacho kamano, sama nyathi ong'ad penjne, yawa ng'ama nigi chandruok mosebedo kod geno kod nyathine kuom kinde duto ma nyathine ni skul en janyuol. Koro kuo mar penj owinjo bed ni en gima onge kabisa. Ber ka nyathi somo timiye gima owinjore gima nie wiye. Mok ni manyone shortcut mondo omiyo okal penj, mondo omiyo skul oyud mean grade maber. Wach mean grade niendi ema force jopuonje moko mondo koro dhiye okora giendi kama ka giyud mean grade maber. To mano ok en gima kare. Weche ne okopogore sikund Bungoma DED mani kod jopuonjre moheo 90 ka japuonj maduong' koni gisetimo ikruok mowinjore. Walimu wameandaa watoto vya kutosha na matumaini kwamba ajapokuwa tuko na changamoto lakini watoto wetu wanaenda kufanya vizuri. And we have revised and we are sure that we are going to pass with flying colors. We are going to make everyone proud of us. I'm in grade 6 and I'm so happy today that we're doing rehearsal. And I'm waiting forward for this KPSEA exam because I know that we're going to pass it with flying colors. Moko kuom sikunde mabende ne olero ikruok magisetimo gin mago manie kaunti ma Garissa, Kajiado kaachiel kod Nairobi. Sote tuko sawa, walimu wametutayarisha vizuri na sisi pia tumejitayarisha na tunajua Mola atatusaidia. This is the first time to do the national exam and I'm not panicking. And we are all prepared for this exam. For last year, we only had KCPE, and we had a candidature of 60 learners. But this time around, we have both Class 8 and Grade 6, with a candidature of 169 learners. We have 88 candidates in Class 8, and we have 81 candidates in Grade 6. So this time around, we're finding that the exams are quite tasking, but we are ready and we are equal to the task. Kwan jopuonjre maromo 1.3 manie grade mar 6 igeno ni biro timo penj higani mabiro chwalogi e sikund sekondar ma piny kata junior secondary. George Aoko, Ramogi TV.